Nyasaye maduong' man gi teko, agoni erokamano nikech herani kod ng'wononi osiko chwere manyaka chieng'. Isekela tinendeni, weche duto madwachi nie lweti midwaro ni otimre e nying Yesu ja Nazareth. Amen. Adwaro mondo wasom kodi Muma, Ezekiel 37 e wang'e kadhi piny. Muma wacho som koda Ezekiel 37 e wang'e kadhi piny wacho niya, e wiye malo ndiki ni holo mar choke motwo. Ne awinjo ka teko Ruoth Nyasaye ni kuoma, mi Roho mare noting'a motera e holo kama choke otwo opong'o. Ne omiya wuotho e holo duto e kind chokego, mi aneno ka ging'eny ahinya, kendo gitwo kururu. Eka nopenja niya, Wuod dhano, bende chokegi dichak lokre ji mangima kendo? An to nadwoke niya, Ruoth, Ruoth Nyasaye, in kendi ema inyalo ng'eyo wachno. Ne owachona niya, Kor ni chokegi wach, kinyisogi ni, 'Un choke motwo, winjuru wach Ruoth Nyasaye. An Ruoth Nyasaye awacho kama, abiro miyo muya ko, abiro miyo muya lor kuomu, mi uchak ubed ji mangima. Abiro keto leche kuomu, mi amiu ring'o kod pien. Eka anami muya donj kuomu, mi uchak ubed ji mangima. Bang' mano unung'e ni an e Ruoth Nyasaye. Kuom mano ne achako koro wach kaka nosewachona. To kane oyudo awuoyo, ne apo kawinjo ka choke rwadore, ka chogo ka chogo ochako tudore gi wadgi. Kane arango chokego, naneno ka leche gi ring'o kod pien umogi. Muya to ne giongego. Eka Ruoth Nyasaye nowachona niya, Wuod dhano, kor wach ni muyamo kinyise ni Ruoth Nyasaye ochiko mondo oa e tunge ang'wen mag piny kokudho kuom joma othogi mondo gichak gibed mangima. Kuom mano ne akoro wach mana kaka ne osewachona. Eka muya nodonjo kuom joma othogo mi gidoko ji mangima kendo gichung' gi tiendegi. Ne gin ji mang'eny moromo bedo oganda lweny mano mang'ongo. Haleluya. Chunya ogone Nyasaye erokamano. Asomo muma mar Ezekiel 37 matindo achiel kadhi piny. Muma wacho ni Nyasaye nowuoyo kod Ezekiel ma wuod Mbusi. Wacho ni Ezekiel mondo okor choke ne okor wach ne chogo. Andika wacho ni roho mar Nyasaye noting'o Ezekiel motere e holo mar choke motwo kururu. Gima otwo kururu en geno onge kuome. Gima otwo kururu en gima otho oonge laini obagni. En gima ok nyal konyo. Ka en yien motwo to kinyume e mach motwo kururu no kinyume e mach tiwe ni kalatas nikech otwo kururu ma koro ok onyal dhi mos oliel ka kalatas tiende ni otwo ma kururu. Koro Muma wacho ni Nyasaye nowuoyo kod Ezekiel Makambusi ma oneno ka roho mar Nyasaye oting'e motere e choko holo mar choke motwo. To e sama nodhi kanyo noyudo ka gitwo kururu eka no roho ochune mondo owuoth e holono duto e kind chokego. Eka Muma wacho ni noneno ka ging'eny ahinya kendo gitwo kururu. Eka Nyasaye nopenje ni wuod dhano, chokegi dilokre ji mangima kendo? To dwoko ni en okia, Nyasaye mong'eyo. Wach momora ni kosekwero Nyasaye nokia, Nyasaye mong'eyo. To Nyasaye owachone ni koro wachnegi wach, kor wach kuomgi. An bende Ruoth oora ka mondo akorni wach. Ni kata obedo ni en chogo mosetwo kurr, ma onge gima nyalo wuoke. Kod obed chogo motwo kurr mar puodho ma kata ipuro to ok chiegi. Kata obed chogo motwo kurr, ich manotow morumo ma onge nyalo. Kata obed chogo motwo kurr mar dhier mafwato ji ka yor tho morni, mar kuong' mar misiko mar kodhi mar anyuola. Oora mondo akorni wach. Muma wacho ni wuod dhano dhi kora kora wach. Oora mondo akorni kata oduka manye ichako to onge faida. To To ora mondo akorni wach, nobiro bedo gima ngima kendo. Bende ora mondo akorni wach ni iyi mokethoreno biro bedo gima ngima kendo. Kata obed nyathini moseran, to ora mondo akorni wach ni nyathini no biro bedo gima ngima kendo. Bende ora mondo akorni wach ni kata en ohala mokethore ma nyo imiyo ng'ato pesa to orondoni ohala, to Nyasaye ora mondo awachi ni biro bedo gima ngima kendo. Koro bed ng'at moseran mokethore ma piny oweyo mojwang'o. Ma kawuono pono nyugo kuome to chamo, to golo thinye ume to chamo, golo lolo e wang'e to chamo, nikech piny oronde oonge osetwo. To Roho Maler nooro Ezekiel, Nyasaye ooro Ezekiel ka Roho Maler odonjo e iye. To Roho ochune mondo owuoth e bugo mar choke motwo to kurr. An amene Roho Maler okela ka kawuono mondo awuoth e buge mag chok, bugo e holo mar choke motwo madalaugo man kuom kothino man e rangayi. Oora mondo awuoth kanyo, e awuothe, awuothe, to aora mondo akor wach ni chokego biro chako bedo ji mangima kendo. Andika lero kadhi nyime ni Ruoth Nyasaye nowacho ni obiro loko chokego bedo gi leche kod pien gi ring'o. Ang'o miwinjo kotwo kuomi? E kinde moko ka yale crusade moro mbita, to ang' okel nyathi ma ngimane orumo, apako Yesu misinga rabi wuod Nyasaye. Kata nokele, an e pacha ne ok ang'e ni orumo oonge. To achien bang' higni mang'eny, to baba gi oorona ote e Facebook ni nyathina mane lamone kosetho cha to pimone ka koro nyathini tinde chal ma mano to ok ochuno nyaka nyisi ka. To napenje ni karang'o ma nayalo ni niyalo choke motwo to choke manotwo ma dalawa mane onego na nyathi nilamo mochier ngima. Tiende ni nitie chogo manyalo two miwene ng'ato tho kendo tho ma ike nikech onge roho mokoro wach. Eka napenje ni in kanye ni aa an nayudi e chokruok Mbita ka in e crusade open air. To sama niyalo choke motwo to nating'o nyathi kosetho makelo nikech choke motwo ema nego ji. To sama ne ilamo ne nyathina ongima nyaka kawuono. Adwa ni ing'e ni crusade mar open air mane nitie Mbita ne en 2014. To higa ma wantie ni, ma wantie ni, ma wantie 2020. Eka wuon nyathino oorona ote ni nyathino ngima. An be nambita kanyo ka kia ni nyathino ochier. Nikech ne ok otimo neno sano. Gino nomaye remo mopache olal koparo ni ng'ama otho nyalo chier. Nakia. To bang' ka nyocha oyuda e Facebook to oorona ote ni eh niyalo choke motwo e piny Mbita. E sama nyathina notho mating'o nyathi ma choke otwo kuome. To sama nilamo ne nyathi to nyathina ochango. Eko pimona kaka nyathi sani chal. Wach matemo wacho ni Nyasaye wacho ni kata gibed choke motwo ma kurr ma kinyono to go rarararararara. Ndiko wacho ni Nyasaye wacho nobiro keto leche gi muya gi pien gi ring'o kuom choke motwo. An awinjo e chunya ni kata obed chogo motwo misego lam higa apar, Jehova osewuoyo, dwa rwako kuomgi leche gi ring'o gi pien mondo lam misegoyono choke motwo man kuomi. Nyasaye osekoro wach moora mondo an be akorni e TV mar television kawuono, e TV mar Lolwe kawuono ni choke motwo kururu makati tiyo to pesa onge ok konyi. Dhako be kinyuomo ok dagi. Mago choke motwo mar anyuola. Nitie chogo manyalo two. An chogo notwo dalawa ka dawa otho to chier mondo otiek dalane. Tamor gi teko mar Roho Maler mane wuoyo koda kada onego ji motieko to pacho chiew ka Roho wuoyo koda. Roho kone ne jal matieko dalau. Choke motwo. Ka naneno kokel liel mar ng'ama otho. Ka Roho osekoro wach. Awacho ni Nyasaye ora mondo akor wach. Kata gin joma notho ma chunygi notho kar richo mochier. To ora mondo akor ni wach tinende. Ni kuom teko mar nying Yesu ja Nazareth. Choke motwo biro lokore ji mayweyo kawuono. Nikech muya gi leche gi remo gi pien gi ring'o biro donjo kuomgi sani. Nikech awinjo teko mar Roho man kuoma, awinjo e ngimana ni Roho Maler biro kelo gima onge mondo obedie tinendeni. Eka nachako lamo Nyasaye ka Roho koro wach kuoma ng'ama tieko dalawa. Haleluya. Eka ng'aneno koywa liend ng'ama otho ikelona. Ka jal makelo liel koro ni baneno gima biro to anyise ni aneno gino. To penja ni gima ineno no en ang'o? To anyise ni mano liend ng'ama otho. Ni ee, mano liend ng'ama otho. Odwoka. Na nitiere chogo motwo manyalo wuok e kaburini kama noike. To kawuono akelo Yesu jamadar mabiro miye leche kod ring'o magoye sitop ma ok ochak oduogo kendo. Eka nobarne bur, bur noyiech. Liend ng'ama otho noyiech. Maneno ka dawa monyuolo baba owuok e bur. Ka dawa oyaro bade, omako ume mochwado lwete. Okona natieko te, onge madong'. Dawa nowuok mondo otiek dalane. Yesu mayalo tinende ema nawuoyogo makoni kata obedo chogo motwo mowuok e kaburini mokawo oromo ok ochak otiek kendo. Eka nakawo thuolona makende mondo owuo kod chunje mane otho mane oik kaka nigi mirima mondo otiek miechgi. Mi nawuoyo kode nikech teko mar Roho Maler mar Nyasaye nomiya mondo akor wach. Ne akoro wach ne dana, apako Rabi Jamstelo, wuod Nyasaye. Mi ne akone ni road block agoyi repeat adini piny, ok ichak iwuog e bur kama noikie. Nitieko dalani, ok itieki. Koro kawuono kata ka yalo jogo motwo, to an jaadiera ni Roho Maler nyalo koro wach. Michogo motwo dog maling' ti, machogo motwo lokre dhano, machogo motwo bed mangima, machogo motwo bed manumu. Akia holo ma jachien orwakie momiyo chokeni otwo. Ok ing'e ni chogo nyalo two ma ng'ato neg wuon monyuole nikech chogo two kuome. Chogo nyalo two ma dichuo neg chiege monyuomo nikech chogo two. Be ing'eyo ni chogo nyalo two ma ng'ato madh sum mobed maonge piny nikech chogo two kuome, mwelekeo onge. Ok ing'e ni chogo to nyalo tuo maket dichuo ma yande dichuo malokre ka dhako nikech teko rumo. Chogo tuo kuome molalo kuome teko mare mar dhande. Apako Nyasaye. Chogo nyalo tuo madin tubes mag nyuol moket growth e mifuko makoro kata thiedhi onge kata yang' onge nikech chogo dagi chogo tuo to kur. To ma emomiyo ora mondo aland tinende ni kata obed chogo motuo to kur. Ha! Ndiko wacho ni Nyasaye owuoyo kod Ezekiel, okoni koro to kor wach, kora kora wach. To sama ikoro wach to wachnegi ni nyaka giwinj wach moa kuom Nyasaye. To sama ikoro wachno wachnegi ni leche gi ring'o gi pien biro duogo kuom choke motuogo ma gilokre ji. Ezekiel wacho sama nochako koro wach winjo ka choke riadore tar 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 koting'o wang'e yudo ka chogo riwore gi chogo fuoni riwore gi fuoni apako Nyasaye ng'ut gi wich riwore Ng'ene rwadore ka chanore maber nikech teko moa malo nigi teko. Haleluya. Koro kata ibed ni gogo mosetieko Osetieko higa 50 ka onge dichuo to kawuono koro wach mondo chogo ka chogo radre odog kuom wadgi mondo iyud dichuo nikech jochiende mag choke motwo ma kor modak ei holo otami dhi katedo livi konto glory. Ndiko wacho ni sama Ezekiel nochako koro wach to chokegi nochako radore kama lith lwedo donjo e pat lwedo gidonjo te moro ka moro riadore. Ndiko wacho ni koneno koting'o wang'e mondo ne choke mariadore ni kur tap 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 ei holo kamotwono. To yudo ka gigo osechako bedo gik moko gin giriwore to gin chogo. Apako rabi. Chogo mane momaki? Bed chogo motami nyuol. Bed chogo ma kidhi ka dichuo kata ka uwinjore gi dichuo mondo okawi to chunyi a piyo kapok uchopo sa. Samoro dichuo ema chunyi a piyo ka sa mar kendni pok oromo. Ora mondo akor wach ne chogo motami kendo. Ora mondo akor wach ne chogo momiyo chunyi da a piyo ma chunyi ka chunyi kethore kapok sani oromo. Ora mondo akor negi wach. Ne Nyasaye owacho ne nyaka giwinj wach moa kuom Nyasaye. Kata obedo chogo motwo momiyo dhako chode chode mowe chuore. To ora kawuono mondo akor wach ne chogo motwo. Kendo winjo e Roho Maler ni gibiro riadore kamoro kamoro doko kuom wadgi. To bende gibiro winjo wach ma ang' ler gi ring'o kod pien donj kuomgi ma gima ne ok inyal timo ibiro timo sani nikech teko moa malo. Ora mondo akor wach. Dhako mako mako ich. Todhi e klinik machak pime makone ni duog dwe makama tarik makama. Tirit sa imondi. To kodok e ot to nyathich onge. Ora mondo akor wach ni choke machamo nyithinde iyi. Ni chakre kawuono winje i Roho Maler ka giriadore moro ka moro dok e wadgi. Leche, ring'o, pien donjo kuome gi sani ok jachien chak cham nyathi eyi kendo. In e ng'at ma nyaka make ich kendo masani mana kawuono mar ochuna mondo akor ni choke motwo osechamo nyithindo iyi to ora mondo akor ni biro mako ich ibiro nyuolo nyathi. Haleluya. Wuod dhano kor akora wach. Ikonegi ni nyaka giwinj wach moa kuom Nyasaye. Ni an Ruoth Jehova Nyasaye abiro kelo muya. Eka ndiko wacho ni Nyasaye nooda yamo e konde ang'wen mag piny. Kone Ezekiel, koro wuod dhano kor wach. Ikone yamo e konde ang'wen mag piny mondo giuk ka gibiro e choke motwo, mondo gikel muya kuom choke. Sa oromo muya dwa duogo sani. Ubed ni isetuo midong' midhero ma kawuono igamo mana yweyo ka tudo. Ora mondo akor wach ni ngimani ok chal kamano kendo. Ora mondo akor wach ni tuoche matuoyigo te teko mar nying Yesu Kristo loyogi. Ora mondo akor wach ni kata nobedo ukimi to ora mondo akor wach isechango. Kata obed kansa to ora mondo akor wach ni isechango. Kata obed amiba gi typhoid to ora mondo akor wach ni isechango. Awacho ni kata ka in gi jatuo e ICU sani to kaw yiene nikech ora mondo akor wach ni choke motwo momiyo en e ICU ok chak make kendo owuok kanyo to owuok kochango. Ora mondo akor wach ni kata ka in gi tuo sukari to Yesu lando adier tar ni duto norumo e msalaba Kalvari. Jawar notieko. Nitiere chogo motuo manyalo tamo nyar ng'ato dhi tedo, mako dhi tedo kata adhi kata adhi kata adhi to kata mokia ni nochako gi kure to otieko gi kanye okia. To ora mondo akor wach ne chogo motuo ni kawuono kuom nying Yesu Kristo ma ja-Nazareth, Nyasaye ogolo oda kowacho niya, ne owacho niya, Kor ni chokegi wach kinyisogi ni un choke motwo, winjuru wach ma, winjuru wach Ruoth Nyasaye. Akoro wach sani mondo chogo moro amora motwo nyaka momiyo chuo dhi ka pango to tamore dok dalagi nikech chogo ogeng'o nyime. Chogo motwo makururu. Ora mondo akorne wach ni nyaka owinj wach Ruoth Nyasaye. Bende ora mondo akor wach ne mine ma kosedhi ka tedo to ka gidhi ka pango to ok odwar mondo odog dala ni nyithinde idhi ir. Winji mano chogo motwo. Ora mondo akor wach ni chogo motwo owuog oko e mbeleni. Ora mondo akor wach ni kata ka kwaru noneko kawuono ok inindi ting'o mana piendeni nikech jogo motwo oluwo bang'i. Ok oyieni mondo inindi nikech oywago kuma noaye. Ora mondo akorni wach tinende ni chogo motwo nyaka wuogi. Nitie teko kuom nying Yesu Kristo. Ma kata obed mana ni inyuol to tho, inyuol to tho, inyuol to tho, ma chogo motwo nyono piny ni nyaka gicham nyithindi, to ora mondo akor wach ni nyaka giwinj wach Ruoth Nyasaye ni ok gichak gimai nyithindo kendo kaburini ma nyo gichame nyithindo olor nikech teko moa kuom wach mar Roho Maler ma Nyasaye okelo mondo akor wach. Wan gi jomoko mosetieko kinde malach Kapok onyuolo nyathi oketo piny. Wan gi jomoko ma tuo yalo chamo motieko tekogi mag mag chuo mar dichuo. Wan gi jomoko mabet piny nyaka sa ochiko otieno nikech oparore. Chogo motwo okete kod parruok. Wan gi jomoko ma chogo motwo dak kuomgi. Ma kowuotho to teng'a teng'a lwete gima owacho to kiwinji. Dhoge diemore adiema gima iwacho to kowinji. Moko nitie ma kama obede to pi wang'e dhi makala kala nikech chogo motwo otamore kuome. Muma wacho ni nyaka koro wach ni choke motwo. Ni winjuru wach moa kuom Nyasaye. Wuono sa oromo. Choke biro radore. Ka gidonjo moro ka moro donjo kama owinjo donje. Koda en dala mosiko, dala mar dok chien. Dala ma onge ng'ama dhi mbele. Dala ma ka ng'ato chako ni dhi mbele to ituome ka thuol mane bugo mondo odog piny olal. Yi. Wuono ora mondo akor wach. Ni chogo ka chogo biro radore dok e fuoni ka fuoni. To leche gi choke biro donjo kuomgi. Leche gi ring'o kod pien biro donjo kuomgi nikech Jehova Nyasaye ema owacho. Koro ting' wiyi mondo ine. Ting' wiyi mondo ine kaka gigi duogo. Ting' wiyi mondo ine kaka iywe pi wang'i. Ting' wiyi mondo ine kaka iloso iyi. Ting' wiyi mondo ine kaka iduogo ni tekoni. Ting' wiyi mondo ine kaka iting'o ich. Ting' wiyi mondo ine kaka iluongi e tich. Ting' wiyi mondo ine kaka paro rumo. Ting' wiyi mondo ine kaka tuoche rumo. Nikech choke motwo nyaka winj wach moa kuom Ruoth Nyasaye. Adwa ni ing'e ni ngimani ok en mari. To ma emomiyo Jehova ora mondo akor wach. Ni kata gibed tuoche mag fuoni mag choke miluongo ni arthritis to gi dho wasungu. Ni kawuono nyaka uwinj wach moa kuom Nyasaye kawuono, kawuono awuoyo kod chunje mag arthritis. Ni nyaka giwinj wach moa kuom Nyasaye kendo ok ochak odol dendi kendo. Kawuono gibedo tuoche mag oguro, onding' maremo. Ne wan gi jomoko ma paw tiende ka, toko tiende ka, lit ma kobet to kochungi. To kochung' to chanya chanya. Kawuono ora mondo akorne wach. Ora mondo akorne wach. Nikech ndiko wacho ni gima dhano ok nyal, Nyasaye ema nyalo. Kumano achako koro wach kaka nosewachona. To kane oyudo awuoyo, Ne apo ka awinjo ka choke rwadore ka chogo ka chogo ochako tudore gi wadgi. Kane arango chokego, naneno ka leche gi ring'o kod pien oumogi. Muya to ne onge. Apako rabi. Kata koro muya onge, to isea e gima otwo, iduogo e gima ngima. Ka Ruoth Nyasaye nowachona niya, wuod dhano koro wach ni yamo kinyise ni ni Ruoth Nyasaye owacho ochiko mondo oa e tunge piny ang'wen kokudho kuom joma othogi mondo gichak gibed mangima. Oseora mondo akor wach kaka ne yamo. Gigi ni mayando dhi. Nyasaye kelo sani nikech oora mondo akor wach ni chogo biro bedo ji, chogo biro bedo dhano. Gima yande jogweng' owacho ni ok nyalre, ora mondo akor ni gino nyalore. Gima ne yudo bedo e piny mogo e kom, ni kanyo giloro, ora mondo akor wach ni kanyo yawre. Gima yande jogweng' oloso mosanjo pesa ka gidhiye mondo gitiekigono, ora mondo akor wach kawuono gino ok chak dhi nyime, olore. Teko Nyasaye oseyawo gik manye olor. Apako Nyasaye maduong'. Weche mosewachni ni kata inyuol to ok ibi neno berne. Ora mondo akor sani. Ibiro neno berne nikech teko Nyasaye owacho ni nyaka giwinj wach moa kuom Ruoth Nyasaye. Weche mawachogi nigi teko kendo nigi ngima nikech oora mondo akor. Mak ohandi mokwamo. Mak kori marami. Mak e wiyi machikore kata mak sungusungu omako. Mak lobno. Mak mitoki. Awacho ni mak kata kor ot. Gimidwaro no ema imaki. Chogo mosetwo kuomino. Kendo ichi mapok oting'o nyathi mak iyi. Yaye chogo motwo. Aneno ka Nyasaye biro gi teko maduong'. Andika wacho ni Nyasaye biro to Nyasache ok bi ling' aling'a. To ma ema nomiyo chuno Ezekiel ma kabusi mondo okor wach. An bende akoro wach ni makane kama chandi no makane gima osesandi gi lala, gima osekelo pi wang'i mochwer oko no. Oora mondo akor wach ni makane gima osemiyo iwuoyo kendi mikumo kama. Gima osemiyo ichwedo lweti. Gima osemiyo kata iwuotho to ikia apiko gi ndiga gi mitoka biro. Kawuono ora mondo akorne wach ni ok ochak obedi kendo nikech teko mar musalaba Kalvari. Ora mondo akor wach ne jal manie kitanda. Mondo akor wach ne jal moketne muyano. Ora mondo akor wach ni gik moko duto nyalore. Yiena mondo walem. Nyasaye maduong' man gi teko. E nying Yesu Kristo ma ja-Nazareth. Iseora mondo akor wach ni gik moko nyalre nyalore sani. Iseora mondo akor wach ni gik moko swek biro sweko. Iora mondo akor wach ni gik molor biro yawre nikech teko mar nyingi. Nyasaye timne ono. Riene badi ikeche Ruoth. Erokamano kuom chiero jal mothono. Erokamano Nyasaye kuom chango tuo marach mane kuomeno. Osetimo gik madongo kuom chiwo nyithindo ei mon, kuom miyo chwo nyi mon, kuom miyo mon chwo. Apaki Nyasacha Israel. Duong' gi pak, erokamano kuom miyo jalno tich. Erokamano kuom miye msara mondo one kaka ochamo kendo kaka otiyogo. Alami nikech in jaadiera. E nying Yesu Kristo ma ja-Nazareth. Amen. An mawuoyo kodi, an an Nerea Mbewa. Awuok e piny Karachuonyo ka Uma School Kandiege. An jal ma Kristo Yesu nowaro ka jaricho. An nyar Asembo Kanyikela modak Ndhiwa Rangenye School. Kajaduong' Rufus Agola Boy. E kinde ni Nyasaye omiya ng'wono mondo ati tij Nyasaye e piny Nairobi ka. Nairobi adak e Obama Estate. Kopo ni nyalo dwara, idh mtoka namba 39 gi e town. Ibiro yuda. Ilor e Kayole Junction. Kiidho namba 39. Namba na ero ringo piny kanyo. Igochi, wabiro tudore e chandruok manade kendo mapek mok nyalre misetemono. Kel ne Yesu ja Nazareth. Nyasaye mondo ogwedhi e nying Yesu Kristo ma ja Nazareth. Amen and amen and amen.